Ramogi TV. Komiti mar od bura marango weche mag thieth oramo ni nyaka koro tim nonro matut ewi chenro mag okumba thieth mar NHIF. Maendi biro e kinde ma iliekore ni moko kuom apisas mag NHIF osedonje mibadhi ka gitiyo kod jotije moko meg osiptende mag ji giwegi. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa ler mar wachni. Giko neto apisas mag agulu mar NHIF ne ochopo e nyim kamiti mar thieth mar pedho duoko mar penjo kama oting'o leo chwalo omenda mag thieth ne osiptende, lipote wi kaka giyudo omenda, duoko penjo wi gima omiyo osiptende moko ok yie thiedho jotuo ka gitiyo kod kad mar NHIF, kaachiel kod kaka gichiwo omenda mag thieth ne chenro ma isiro kod piny owacho kaka thieth mar jopuonjre mag sekondar, linda mama kod thieth ne jodongo. Jagoro ma ongirore e migawo mar thieth bende ne ochopo. Lipot mane ochwal ne jood burago ne nyiso ni e higni 2 mokalo, NHIF ne oseloso omenda mabup kipimo gi higni mokalo kod moheo bilion 6. Gino mane onyayo ich wang' ma omiyo kare gi ywak ni gionge kod omenda. So those 2 years, the fund made a surplus after tax. So from layman, a surplus means you made more money than the claims of 6 billion. So why are we unable to pay? If we are even making a surplus, why are we unable to pay? Moko kuom jood bura mane osekalo e liet mar temo chulo thieth kod NHIF bende ne ogolo ywak mokalo kuom bedo ni NHIF yie mana timo chudo ne osiptal mag yiero gin giwuon, to ok ma jatuo nitie ahinya to ne jotuo madwaro thieth mag tuoche madongo. These people, my mom is undergoing cancer treatment. We request for pre-authorization. We were denied by an institution that is having 7 billion in its. Jagoro ma ongirore migawo mar thieth Hari Kimtai kata kamano ne odoko rapisas mag NHIF madhog gi ne omoko e nyim kamiti no kokwayo mondo migi thuolo mar loso lipot malach mabiro duoko penjo duto mag jood bura. What is the organization of this NHIF? Will that provide a more detail so that you're able to interrogate the NHIF and grind down to the finer details of where the loopholes are NHIF can be identified through this committee and whether NHIF have taken action previously or not. Jakom mar komiti ong'ado bura gi diere kendo koni gidhi chako nonro e wi okumba mar thieth mar NHIF mondo migi yanga dieri kigin. We intend to open an inquiry because Kenyans cannot beef list of their contributions. This committee will not watch as individuals within the NHIF mismanage the public money. Mibadhi ma okwako okumba mar thieth mar NHIF osekelo liete pacho ka kuom dweche koro, kendo jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha jumbe 2 ma okalo ne ochungo e tich moko kuom jotelo mag bad migawo mar NHIF e kaunti ma Nairobi, Kiambu kod Nyeri e kind mamoko. Bang' leo chopo e bura kinde bura pisas mag NHIF odiochieng' ma kawuono ne omolo e nyim kamiti marango weche thieth e od bura mamalo, mak mana ni lipode mag chwalo okomoro chuny od bura go ma odoko gi mondo migi los lipode mabiro nyiso kaka gisebedo ka girwako pesa kendo gichwalo ne osiptende mabe osendikore mar tiyo kod okumba mar NHIF e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi.